Machiegni kendo en fungruok ne jopur niang kod jotij kembe rego sukari mayudore e alwora mar Imbo mar Kenya bang' piny owacho kokalo kuom migawo mar pur yango e yor andika chenro mar chulo gopegi duto ma gisebedo ka giywago. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Jotich kod jopur niang mawuok e alwora mar Imbo mar Kenya chiko osekalo mondo chul gopegi duto kaluwore kod andika mane ogol kod piny owacho kokalo kuom migawo mar pur odiochieng' manyoro. Jopur niang to pod nigi to e chunygi kotenore ni andika ma kamano ok ler odiochieng' malong'o ma chudono biro timore, gino ma giwacho ni chal ka gima itemo hoyogi godo. Ne gichoko gope duto te mag jopur kendo ne gisetero ne treasury mane wan gadier ni pesa wa onego ornwa mondo wadhi wacham go Christmas. Warito pesa no dwe mar 12 nyaka sani. Owacho ne sirkal mokwongo nokwawa ng'uono kuom miriambo mane jatend piny owachonwa ni pesa ne wayudo tarik 23 higa mokadho. Mos chalo ka gima idwa owa mondo kik wago koko nikech wan be wan gi questions e listing ni kaka dwa timore gi joma dwa biro ineno. Wan gi questions mo penjo ma ng'ama dwokwa onge. To ka giwewa kamano gidwa mana ni mondo gihowa hage sawa matendo sa tim malising sa tim ato giwewa kamano kato gidok to mano gimok dang wayie godo. Ewi mano gichich ni mibadhi moro mar biro rwako nyinge jogo ma ogin jopur limbo emomiyo ikwayo gi kendo mar puodho bengi mekgi kod kembe mane gitiye kaluwore ni okang' ma kamano ne jopur oseloro ma omenda ema koro girito. King'iyo kaka sirkal timo gige ibro yudo ni nitie some funny characters mosekaw moseket ni they represent farmers mana mondo gi represent interest mopogore manitie sani. Ngech wadani wang'e samano kada ging'ado gikelo jok moko wan nying wogol tiwa mano wadhi bank account kende mano ok dang wayie godo. Gima wadwaro ni en pesa di to tarik adi mibro chulo deadline ma ibro chulwa. Kamano bende gikwedo kang' ma sirkal okawo mar weyo oko kambi rego sukari ma miwani e chudo makamano ka giko ni bura ma iwacho notweyo kambino ne owinjore osetieki ma wachne wit oko. An kaka jakom mar Kenya Association of Sugarcane and Allied Products, cases duto te ma miwani noseyal mutieki kaka katiba ma 2010 ema ne poko biro ma the highest court on land ne court of appeal kendo wan gi judgment no kendo mago duto te an kaka Charles Atiak na chiwo nonro go te e National Sugar Conference mane nitiere Kakamega e committee mane or kod His Excellency the President Dr. William Ruto kendo ne gi adapt mane giwacho ni miwani ne dhi bedo achiel kuom kambe mane idhi kete lwet ji giwegi. Kopo ne sirkal we miwani to sirkal yie gi cartel ma by record president himself bende wacho ni cartel onge gi space e Kenya masani mano wacho ni mambo ni matatu kana mambo ni matatu ok wada winjo ni miwani nigi case mamone bedo achiel kuom kambe monego bed ni bedo revived. Gikwayo sirkal bende mondo mi ong'i anena wachudo mag gopego matut kod okang' mar uso kembe ne ji giwegi. To wan omako dhowa ka nying miwani onge kendo wawacho ni kochopo juma manyien tich abich kombe wuog oko rabala tieko dhou wadhi chako ng'anyo mapek kochakore miwani kwa biro kode achiel kachiel goboke marwa kwa chomo office mar regional commissioner wabro miyo ker petition marwa tich abich moko leo. Wadwa ni notice no bed definite owachi ni ibiro chulwa tich adi tiyo mane. Adwa kwayo wajumbe wa sana wajumbe ma Luo Nyanza nitie sa go siasa nitie sa maendeleo kobiro e wach leasing kata privatization kata nang'ono to giriure together as one county as one leadership nikech kaka wanene they are being led by the nose. Magi biro mana ndalo machuok kende bang' kane piny owacho yango chenro mar chiro kembe rego sukari ma miwani, Chemelil, Nzoia, Soni kod Muoroni kokalo kuom tim ma dho ngere dendo ni leasing ne kembe ji giwegi gino ma pod jopur ywago ni kaber to mondo sirkal okawe pachgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ka owuok Kisumu wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama jokanyo